soya chiwore matek kendo okang' moro mamalo ahinya. Winnie, kwatieko. Cleophas, an nyalo Homa Bay County. Manyiso ni kinde e diere meeting ni wiya mokuot mogik. To mano kamano abro wacho niya. Wach mar mibadhi ni abro wacho ni devolution or devolve corruption. To gimomiyo devolution or devolve corruption sana nikech koro at the county levels wabedo machiegni gi jok matekre gi ng'eny manyalo access government services, manyalo biro miyo they're in a position mondo gichiw asoya. Kata giwachi ni timna kama piyo mondo amiyi gini. Kata giwachi ni ma iyo kende ka onge asoya to kwanyal dhi mbele. To ka wanyalo wacho ni corruption nitiere to pok wang'iyo ni ang'o mamiyo corruption timore. Ok inyal muko osiki ka ok imanyo tiende ing'iye ni to ochomo moringo nyaka kanye. To abiro wacho ni reasons mang'eny mamiyo corruption medore, especially at the county level. Kwanza mokwongo, county levels wan gi corruption types mopogore. Number one mokwongo, nepotism nitie mang'eny. Nikech koro ji tiyo dala. Owacho ni nyamera moro nitie dala ka wakele asoye ka. Ineno gima notimore Meru County, okabidoke mang'eny. Ka jodala ikelo bet kanyo gi gimoro amora. Office from head to toe iyudo ka jodala nitie. Number 2 nitie bribery. Number 3 nitie embezzlement. Cleophas ni in dala omi tich county government dala to nitie nyaodi moro mane isechako gero ka. To in idok dala iyudo ka odi chani kacha to county government nitiere pesa. Biro bet mayot ni mondo ikaw pesa. I-divert, iter dhi ger godi. It will be so different ka these things ne nitiere national level. The national watchdogs nyalo motion bede. I really fail to understand. Okonego bedni wabedo gi corruption e health sector nikech koro ichulo pesa mondo konyi to you are paying the tax monego bedni chuli godo onego bedni thiedhi godo. It is very very unfair. Awinjo ka mheshimiwa kanyo wacho ni oshangani wakili be koro mede list mar corrupt. Mheshimiwa, wakili ok gin corrupt. Ng'ama notimo gino onego bed nodoge nikech we only receive fees and we work amongst ourselves. Koro wach corruption kanyo ok anyal yie gi wachno nikech whom do we bribe? It is so hard to understand anyway. So on that part, I expected my senior colleague to say that, but we will come to that some other time. Koro kawang'iyo gimomiyo corruption bedo, nitie poverty mokwongo. Number 2 nitie lack of employment. Number 3, waonge gi legal framework very strong manyalo curb corruption. So at the end of the day, kiketo ni ng'ato koyud gi issue mar corruption, to there is no serious punishment. Then the next person will just do it. Onge gima ginyalo neno ni biro tamogi. Another thing in tribalism. Tribalism kelo corruption, a lot of it. Another thing, below income. You don't need to tie county. Imiye pesa matin. Life osebedo, it's so hard at this point. Ngato biro at the end of the day and is supposed to ask for an extra money from Jomo Sab, money go no serve without requiring any, extra amount of money. Kawang'iyo those issues. How can we reduce these issues? Mondo corruption odog piny. That will be the solution. Koro kawa beta wago koko ne wach corruption nika to ok wang'e ni root cause en mane, we will have failed. We will have failed kabisa. So wanyalo dok mondo wang'e gik makelo corruption mondo wadil kodgi, and then at the end of the day we will get a result that will be able to curb corruption.